Ramogi juang oyawre kamoro moro ma intiere miyudo achiel kachiel okinyi ma kawuono machiegni chenro mar Piny kochako sani 12 nyaka 5 mar okinyi odiochiengni ma en tich ariyo tarik 10 dwe mar 5. Nyasaye omiyowa ngima kendo en ng'wono mar Nyasaye mana mondo mi wane odiochiengni ma kawuono machiegni. Nyinga Cleophas Oluoch. Oyawre Ramogi juang kamoro amora ma intiere. Ageno ni Ruoth Nyasaye oyawo ni piny e yo makare kendo mi ngima nono maonge chudo moro amora. Erokamano ahinya kuom tudri kodwa gi lak sechegi kama wachako chenro marwa mar Piny. Ka obiro bedo kodi nyaka ng'omol kanyo saa 5 mar onyango. Machiegni nyinga Joyce Oduor. Mana kama Ramogi juang kaka pile piny karu to rugi mage. Odiochieng' ma kawuono oruni e yo machalo nade. En geno mara ni ichiew e yo makare. Bed kodwa chakre chakruok nyaka giko mar chenro makama. Nyinga Sharon Ong'aw. Oyawre Sharon. Achiew maber, oyawre ahinya. Ichiew nade Sharon? Achiew maber. Ichiew kijajini kosi ichiew kapod nindo. Jajini tano ka jajini klema jajini. Kawuono kaona chiew ka jajini. Ano kola ni kure. An manaka. Wacho ni tima wang'o miting'e lweti manaka wan. Amba chiew maber Joyce. Amba chiew maber. Wagone Nyasaye erokamano. Pile ka pile wacho ni kichiew gokinyi tikwongi kawo kata dakika 3 moko. Tigo chongi piny tikwongi lamo Nyasaye kuom ngima manono ma bende omiyowa. Omiyo wagone Nyasaye erokamano ahinya kuom ketowa wachopo odiochieng' ma kawuono. Ng'wono duog ne Nyasaye, odok ne Nyasaye. Donge. Ambe achiew maber kendo wachopo ka okinyi ma kawuono. To en odiochieng' ma gik mathoth dhi timore kwange maber ni kawuono waiko twak ma opogore ka pod odiochieng' ma kawuono wadhi rango gigo matimore e paw siasa. Ka ok e paw siasa gigo matimore e alworawa kaachiel kod gigo mamako ngima dhano. Odiochieng' manyoro aneno osuru medhi mede e gik mopogore ma oganda tiyogo. Mago bende wadhi nono gi okinyi ma kawuono nyaka Ramogi juang. Kasto moni weche manyien kaeto bang'e wadonjo e nonro mag gaset okinyi ma kawuono midhi omnwa kod Sharon Ong'aw kapok wadonjo e twak mokwongo midhi chwalnwa kanyo achiel kachiel kod Joyce Oduor nyamiwa ni twak mokwongo kanyo gibedo nade. Twak mokwongo Sharon kaachiel kod Cleophas. Waseneno ka nitiere lokruoge. Wanyalo wacho ni gin lokruoge mathoth ma sani nitiere paw siasa. Ka sani bende odong' mana ndalo 90 kende to jo Kenya dhi e debe. Riwruoge mag siasa wanyalo wacho ni nitiere tungni ma koni kod kocha kwa chako kod wachno mar yiero jalup jogo malaro komten piny Kenya kaachiel kod joma moko ma sani podi wanyalo wacho ni gichikore giwuok e riwruogni ka gidhi e riwruok machielo. Mano kwatiyo kod ranyisi kane waneno odiochieng' manyoro gavana ma Machakos mano Alfred Mutua ma koro wuok e Azimio la Umoja odonje Kenya Kwanza. Mabende ne jatend maendeleo chapcha. Mago mana lokruoge ma sani waneno katimore e paw siasa. To an gima ng'eyo ni jo siasa kapok gitimo gima kamano to nyaka bed ni gigoyo kwano mariek. Tiketa na Joyce bende ago mos kuom ng'adi ng'eni bende ng'eni biro bedo gi jolony ka wano twak. Bende wani penjo ni jolony odiochieng' ma kawuono registrar mag duond buche to wacho ang'o nikech ng'eni na gichoko gi ogirimiti. Bende yene gi mar wuok e chama kata na party ma gintiere ka giriwore gi moko. Mana kamano nyaka Ramogi juang ichako oronwa in bende ote mari kochakore sani nyiswa ni in kaka japiny ineno ni siasa ma pacho kae ochomo kanye kaluwore ni jo siasa mong'eyo gima gidwaro to in japiny ema in gi ratiro mar yiero jatelo midwaro kendo igole telo mano ma ok idwari. Tok manangwa bedo kod twaka mano e chenro mar mbaka oromo mabende biro kelnwa kanyo kod nyawadwa Cleophas Oluoch mana kaka oseng'isi ni odiochieng' ma kawuono wang'iyo nengo mar ngima. Sharon korka kori. Nengo mar ngima inyalo wach ni seche moko jo Kenya wacho ni nengo mar ngima oridore to Sharon to neno ni nengo mar ngima ber. Oridre. Ama mane Kenya. Nengo chapat. Nengo chapat. Ngini mok chapat an kaka ng'ama miyo. Ngeni joma miyo thothne gi bende man nyalo ng'e nengo gik moko kaluwore ni okacho ni chuok nyiew gik moko. Cleophas ang'eni samoro ja dhi e supermarket. Okwanya achiel 2 3. Ing'e nengo chapat. En miare. Kozo wachne 150. Iyude nikech onyalo mana chopo chakre 190 kadhi mana nyime. To kata na mok chapat ma kamane kinde mosekalo nonyiew siling 130. Koro nengo ngima oidho odiochieng' manyoro oboke ma Daily Nation nogolo kaka nengo chapat, nengo chiemo, kata na chocolate bende neno ka dhi medre kacha. Koro en wach malich. Nyaka nengo gige dusruok. Bidhi med nengo. Odhi bedo matek ahinya. Odhi bedo matek. An wach chocolate ne omako dhoga. Joma oherore joma ng'ato gi jaherane chocolate sani kinyiewo yier gimoro achiel nyiew chocolate kata nyiew mok kuon
mane midhi chamo kuom odiochienge 2 kata maluwe chocolate odiochienge achiel to rumo seche 2 nyako Ramogi Ajwang' magi kod mathoth med mana tudri kodwa sani mano kitudri kodwa kanyo e Facebook marwa mar Ramogi TV kama wantiere achiel kachiel kitudri kodwa bende Cleophas Oluoch ote machuki orona kacha SMS line marwa ka en 3 An bende nyako Ramogi Ajwang' inyalo tudri koda achiel kachiel kokalo e Facebook page mara ma en Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Nyako Ramogi Ajwang' med tudri kodwa abi yuda achiel kachiel mbui mara mar Instagram, Facebook gi Twitter iyuda @Sharon Ong'ao. Machiegni nikech ma en Rupiny. Wayud thond weche okinyi ma kawuono. Last night, we signed an agreement with Kenya Kwanza to become members of Kenya Kwanza as a party. And unlike in Azimio, I have the copy of the document that I signed. For me, I bring in the energy. I am a young person, also the gender. Topio sebedo ka en pi ma sama koth ochwe obiro mopong'. Sirikal onego konywa, wawinjo matek wan jonyuol. Oyaore nyako Ramogi Ajwang' kendo machiegni weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch. Jatend duond bura mar maendeleo chap Alfred Mutua makoro be odiochieng' manyoro ne owuok e riwruok mar duond buche mar Azimio One Kenya Alliance. Mutua koro wacho ni odhi riwore kod kweth mar Kenya Kwanza masiro jalup jatend piny Kenya William Ruto e laro kom mar tend piny Kenya yiero mabiro. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, telo mar Azimio One Kenya Alliance to koro wacho ni Mutua ne osechako wuoyo kod jalup jatend piny Kenya William Ruto chon kendo wuok mare en ranyisi ni chunye owuon ne onge riwruok mar Azimio la Umoja. Jatend maendeleo chap Alfred Mutua wacho ni achiel kuom gik ma ogole riwruok duond buche mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance en okang' mar bedo kod kuonde moyedhi ne duond buche mamoko mondo ema ochung' jogo malaro kom kata zoning. We, as Maendeleo Chap Party, have been shocked by plans of zoning that will effectively mean that we cannot contest seats and also benefit from funding as per the Political Parties Act. Mutua bende wacho ni duond bura mare pok okete mesa mar twak kod larruok kendo kata mana nonro mar oboke mane giketo e kok gi dwe mokalo ka gidonjo Azimio la Umoja pok gineno. Today is exactly 1 month from the date we signed that document and we have not received a copy. And so all we can do is that we suspect mischief, dishonesty, and attempt to fix us and others. We have also been excluded from Azimio lineups, campaign programs, and funding. As a party, we've also not been able or shown or allowed to discuss what our role will be after the elections. Bang' bedo achiel kuom jogo makwedo jalup jatend piny Kenya William Ruto, kendo jago mane oseyangore kaka achiel kuom jok madwaro bedo jalup jalar kom mar tend piny Kenya e bwo Azimio la Umoja Raila Odinga, koro wang'e oyepo. And I want to urge Kenyans, I've been one of the biggest critics of William Ruto. I've been hitting him hard. Paka tukafinyana mkono. Alinifinya lakini nilimfinya. Hajawahi mbia nilimfinya kidogo hata mimi. But you look at the scenario and you ask yourself, where are we going as a country? Ruto, as I've always said, regardless of what people say, is a good man. And I believe that he will change this country so that it does not matter who your father is, who your mother is, which tribe you come from, or where you are born. At times you get into a relationship, alafu unafunguka macho. Unakuta ya kwamba mahali ulikuwa si pazuri, mahali ulikuwa unaona mbaya, actually is actually better and is the best than where you are. Jatatije tend Azimio la Umoja Rafael Tuju to ne owacho ni ne gisefwenyo ni Mutua ne wuoyo kod Ruto piny okang' mane omiyo gimiye nonro mag oboke mane omanyogo. Some of the people who are complaining about that document, we know that they were negotiating with the other side and they needed this document for purposes of benchmarking for their negotiation. So since we knew that was going on,
there was no need for us to continue to engage with them. So it doesn't matter what is in that document. In fact, for all intents and purposes, the document of the coalition is just a document. What should carry you to the next level is the goodwill, is the vision, is certain sets of principles of what you think you should do. But if somebody wants to tell me that they want to leave the marriage because of the marriage certificate, they're lying to all of us. Wach ma Mutua bende ne ok okwedo ni wuoyo mare kod William Ruto ok en gima nochakore machiegni. No, we had talked to them earlier on. You know, the good thing about Kenya Kwanza, they have talked to everyone. So unajua ukipigwa simu na Ruto unaongea naye, we've been talking to everyone politely. So si ati tumeongea naye sahi, ametuongelesha for a long time, and every time he talks to us naambia our people tunasema pana tuko hapa, but he's been talking to everyone. He talks to everyone. Jotelo moko mag Azimio la Umoja One Kenya kaka jaod bura Masuna West Junet Mohamed bende ne owacho ni yango kuonde ma duond buche mamoko ema ibiro yiene gi chungo jolar kombe yiero mabiro en mane county ma Nairobi kende. In exceptional cases like Nairobi, where ODM and Jubilee had agreed on how to share positions within Nairobi, from the MCA position to members of parliament to senators to governors, only that is the only zoning that I'm aware of now. But if there is any other agreement within the coalition, we will share with you people. But as of now, everyone is allowed to contest, and every party has the right to field any candidate of theirs anywhere in the Republic of Kenya. Chik mar riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya yango ni duond bura ok nyal wuok e riwruok e thuolo matin ne dweche 6 kapok ochopo yiero maduong'. Mutua kata kamano koni gitiyo gi yore duto koriwo koda doho mar neno ni giwuok e riwruogno. Wuok mar Alfred Mutua e Azimio One Kenya Alliance koro en ranyisi ni winjruoge moko maling'ling osebet katimore kendo mago manyalo loko lwasi mar siasa ndalo 90 modong' kapok piny odhi e yiero. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Edwin Okoth kuom ripot machalo kamano. Kamachielo bende wayudo ni jolar lemo mar bedo jalup Raila Odinga odiochieng' manyoro ne ochako chopo e nyim aport ma oketi mondo omi oyier achiel e kindgi kaka jalup Raila Odinga ne yiero maduong' mabiro. Jotelo mane odadho gi moro ka moro ne onyiso chir gi ni giromo gi lemono. George Batimio Alera. Bang' chugo aput mano meeting mar manyo jalup jating bandera mar Azimio la Umoja One Kenya yiero madwe mar 8, chenro no koro chakore ayanga. Jotelo mayando nyiso siso mar bedo jalup Raila Odinga ne ochako molo moro bang' moro e magawa ma Serena ka gigeno mar nyiso chia margi e nyim aput magoyo kogno kendo piedho jal moro mobedo jalup Raila. E karo nyango, jaod bura mar kaunti ma Murang'a Sabina Chege ne owacho ni ene ma oromo bedo jalup Odinga kaluwore having interviews for the selection of deputy president stroke running mate. It was a cordial engagement, and I very much look forward to the outcome and to successful campaigns by the Azimio team. I'm ready to hit the ground running. Bang' yweyo mar migago, gavana mar kaunti ma Kakamega Wycliffe Oparanya bende ne omolo mondo odhi onyos chunya pudno gi wach manyalo miyo kwande mar bedo jalup Odinga donj kare ka opako lony mare weche mag siasa kaka gino maketi ong'ala manyime ne jowetene mamoko. I can't say it was a serious interview. It was just an interaction to get clarification on some of the issues. It was actually not questions, I would say, but general interactions, your experience in politics, your qualification, what you think you will bring on the table, such a question. Kata obedo ni duond bura mar KANU en achiel kuom jokanyo madito e Azimio la Umoja One Kenya, giwacho ni gin gisiro lwedo Kalonzo Musyoka mondo obed jalup Odinga ka Kalonzo igeno ni nyalo chopo e nyim apudno tich ariyo okinyi. We have received instructions from our national chairman, Senator Gideon Moi, that he will not be appearing before this panel because he had written a letter initially to the chairperson of the eminent persons and the party Kenya African National Union, KANU, of which I am a member and is the national chair, had endorsed His Excellency Honorable Kalonzo Musyoka. That is his position. Kakoro dong manandalo matin to dichieng mane IEBC oketo mondo jochung' malaro kom jatend piny oyier jolupgi.
Kwano koro chakore e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. Penjo makoro ganda jo Kenya en ng'ama hape biro leng'ore mar bedo jalup Raila Odinga e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani. George Bati, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya George Bati. Kamachielo bende weche mapod otenore gi yiero maduong' madhi timore pacho ka dwe mar 8. Duol mar yiero e pacho kama na IEBC koro koni jogo mamanyo lemo mar jalup jolar kombe mano mar jatend piny Kenya nyaka bed ni osegwe tao ka gin apisas mag piny owacho. Kamishona mar duolno mar IEBC Ngire Abdigulie nowacho ni onge apisa mora mora mar piny owacho mibiro wal kaka jalup jalar kom ten piny Kenya kata jalup governor. Ponono ni ne ok ogwe tao kaka chik dwaro. Ma bende koro nyiso ni kata jatend migawo mar pure pachoka Peter Munya bende koro nyalo bedo maonge kod thuolo mar bedo jalup Raila Odinga e yiero mabiro e bwo riwruok mar Azimio la Umoja. IEBC bende koro wacho ni manen governor ma Nairobi Mike Sonko ok bi mi thuolo mar laro kom. But if all those appeal mechanisms have been exhausted and therefore the final verdict is uncontested, then you shouldn't run. Kamachielo bende wayudo kanyo ni jalar kom ten piny Kenya e bwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga gilange odiochieng' manyoro notero campaigns mag nyaka gwenge ma Kajiado. Kwethno mar Azimio la Umoja koro kwayo oganda jo-Masai mondo osir Raila Odinga lwedo ka bende gikwayo ombulu ne gavana ma Kajiado Joseph Ole Lenku mana kaka Lydia Okeyo miyowaler. En romo mano kelo kanyakla jokanyono mariwruok mar Azimio la Umoja. Romo no mano bagi gavana ma Kajiado Joseph Ole Lenku mabende koro geto laro kom na nyadichiel kendo gi duond bura mar ODM. Jalar kom tend piny Kenya e bwo riwruok mar Azimio la Umoja Raila Odinga notiyo kod thuolo mar sero ombulu kokwa jodak ma kaunti ma Kajiado mondo mi obiogo ombulu ne jochung' duto manie bwo riwruok mar Azimio la Umoja. Tunataka kuona kama Kajiado kaunti yote inakuwa Azimio la Umoja. Mko tayari? Mko tayari? Viti vyote, MCA, MP, Senator, Women Rep, Governor na Rais. Sawa? Mtafanya namna hiyo? Mimi nataka kuwaomba nyinyi watu wa Kajiado, jamani, mtupatie hatamu ya pili tuwafanyie kazi. Mtatupatia hatamu ya pili tuwafanyie kazi. Na mjue tarehe 9 mwezi wa 8 Baba the 5th Raila Amolo Odinga. Raila no singo ni piny owacho mare biro rango wechego mag lo mosebedo ka kelo achiedh nade e gwenge ma Kajiado pononi oyombe yiero ma dwe mar 8 kabe no singo chiwo thieth manono ne oganda jo Kenya e bwo chenro mar Baba Care. Masai imekuwa na dhuluma mingi zaidi tangu wakati wa koloni. Dhuluma ya kihistoria, mambo ya ardhi zimekuwa shida zaidi. Sasa sisi tunasema tunataka kupatia watu wakaji wa Kajiado haki ya kumiliki ardhi sawa. Hakuna jamii Kajiado inatishwa ati haitakiwi hapa, ameleta kila mtu pamoja. Odinga no singo kelo lokruok makare piny Kenya koting'o koda kadeo joma mine ma odak kendgi to ni kod ting' mapek mokalo mag rito nyithindgi ka bende singo chiwo thuolo makare masomo manono ne jopuonjre ma pachoka. Wale wa mama ambao ni hawana mabwana na wana watoto, single parent mothers, hawa mama wanapata shida mingi sana kimaisha. Watapata msaada kutoka kwa serikali yetu. Sisi tunajua we are safe under Baba. Niulize kwa nini? Siasa ni kuweka agano. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ndio kiongozi ambaye atachunga nchi. Wengine watabomo. Beneno tiyo ko thuolo no mar sidho ayanga jochung' e laro kombe mopogore opogore gi duond bura mar ODM e kaunti no ma Kajiado kendo jiwo oganda jo-Masai mondo mi osirgi lwedo. Kwa hivyo serikali ambayo inakuja ni serikali ya mapinduzi ambayo itainua Makenya kutoka kwa hali ya ufukara yapeleka katika hali ya utajiri. Tafadhali Baba,
ukituona vile sisi tumekuja pamoja ili tukusaidie wewe na sisi uokoe nchi yetu. Hii si mchezo. Hii si mchezo, watu wa Kajiado. Mano lipot olosnwa kanyo gi Lydia Ukeyo. Wadhi nyime gi weche mag siasa kuma koro ayudo ni kweth mar Kenya Kwanza ne otimo limbe gwenge ka otelnegi kod jalup jatend piny Kenya William Ruto e kampen mane gitero nyaka gwenge ma Samburu. Ruto kod Lange kamuting'o Musalia Mudavadi kod Moses Wetangula osingo bero uchumi mag gwenge ma Samburu. Jachung weche wa Ken Muga mano koro miyowa ler e wachno. Bang' limbe manyogi timo e kaunti ma Trans Nzoia, kweth mar Kenya Kwanza ne otero kampen nyaka gwenge mag Samburu. E twak mar oganda jo Samburu, jalup jatend piny Kenya William Ruto osiemo ne oganda makono mokuom gigo ma ogeto timo koyudo thuolo mar tayo piny Kenya. Kama duong' moloyo en chwalo nyime chenro mag dongruok mane ochake gwengego gi tend Jubilee. Mimi nikiwa vice president, si tumesukuma lami kutoka Rumuruti mpaka imefika hapa Maralal, kilomita karibu 120. Ni kweli ama si kweli? Si tumeunganisha stima kutoka watu 2,000, saa hii tuko na watu 13,000 wako na stima. Ni kweli ama si kweli? Ruto medo jiwo oganda jo Samburu ni piny owacho mare biro chung'e adiera kendo ajenda margi en riwo oganda jo Kenya. Kama Kenya Kwanza tutaunganisha taifa letu la Kenya bila ya kumshurutisha mtu yeyote, bila ya kumlazimisha mtu yeyote, kwa sababu sisi ni alliance ya demokrasia. Jatend Kenya Moses Wetangula kanyakla kod nyawadgi mar ANC Musalia Mudavadi bende omedo singo ni winjruok margi mar Kenya Kwanza pod ongirore. Timu yetu yeye anaitwa the first among equals. Yeye si mkubwa wa wengine, yeye anafanya kazi na wengine. Sisi hatujui. Sisi kwa Kenya Kwanza tunataka serikali ishinde na serikali iwe ya Kenya Kwanza. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Ote gimijingo ma William Ruto kod Lange nigo en mar yudo loch kokalo ombulu ma oganda jo Kenya biro goyo tarik 9 mar dwe mar 8 higani. Ken Muga, Ramogi TV. Erokamano ahinya Ken Muga. Jachung weche wa kuom report makamano kamachielo bende wadhi e weche motenore kod yiero maduong' madhi timore pacho ka dwe mar 8 kama koro ayudo kanyo ni jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi koro oyudo tiko mar dok laro kom kar chung od burano. Mano kaluwore gi listi mane ogol gi board ma ochung' ne yiero e duond bura mar ODM. ODM yango ne bang' ng'ur mano chwale aput mar winjo ng'ur mano mag welo kod yiero gi puodho jogo ma owinjore omiyo tiko ne moko ne wacho ni kuom kombe manyocha okwedgi kendo welo magi. E kaunti ma Nairobi, Timothy Wanyonyi Wetangula dhi laro kom mar kar chung' od bura ma Westlands gi otiko maduond burano e kai kaunti ma Kilifi. Amina Laura Mnyanzi wacho kanyo ni dhi laro komno gi kar chung' od bura ma Malindi gi otiko mar ODM. E kaunti ma Kisumu, Samuel Onyango Omolo emoyudo otiko mar ODM e laro kom MCA ward mar Railways. E kaunti ma Migori, Eunice Apio Odi emakoro dhi laro kom mar MCA ward mar Central Kanyamkago. Wacho ni board matayo welo go koni buche moko mantiere nyimgi ntiere do kendo ibiro chiw duoko magi kosetieka winjogi. Wawuok kaunti ma Kisumu ma Homabay gi mano ma Kilifi kendo wadhi kanyo e kaunti ma Homabay kama koro wayudo kanyo weche mag siasa podi. Gavana machon ma Nairobi Laktar Evans Odhiambo Kidero ojiwo jogo ombulu e kaunti ma Homabay ni obiyo yier jatelo manyalo chwalo negi chenrogo mag dongruok e yiero mabiro ma ok girango duond bura ma jachung'no wuoke. Kidero ma bende laro kom gavana ma Homabay kaka jachung' maonge duond bura moramora okoni Homabay dwaro lokruok ka ochakore e kor gwenge ma yiero bende wuotho e kor gwenge ka giyalo injili mar kwe. As a forum for religious leaders in Homabay County, the way you've been meeting, we've called for the following. One,
that the local contestants will stop mobilizing youth in a manner that makes it easier to deploy them for violent purposes. 2, that the NCIC, which was born out of violence, will be able to collaborate with the Ministry of Interior to monitor and tame hate speech and incitement that is made through the social media and other forms of communication. Amani ndio umoja wetu, ndio undugu wetu, ndio kila kitu katika maisha yetu. Amani kama amani ndio inayotuunganisha kama wanajamii wa Kenya. Amani kama amani ndio inatufanya kuwa sisi tuwe ndugu moja katika nchi yetu. From this platform, they can be able to go back in their various areas and ensure that they sensitize the congregations, the masses, about political tolerance. Wawuok kaunti ma Migori kendo wadhi kaunti ma Kisumu kama koro wayudo kanyo ni midhiero mar oula ne okelo rochruok e chenro mag somo e kar chung' od bura ma Kisumu East. Oula no ne omwomore kochakore otieno kendo ne okelo pek e gwenge makono. James Okoth lero wachno. En chieng' wuok tich odiechieng' machielo e tarik mar somo. Riyo mar somo e skul mar St. Mark's Nyabera dhi mbele kaka pile. Chandruok gi midhiero maka kod kacha ok nen e kind jopuonjre kata obedo ni picha manyiso chal mar alworani opogore. E skund primar ma Kasagam bende picha en mana kamano. Kata obedo ni mor kod ilo mar jopuonjre to nyiso gima opogore. Oula e kind jodak malorani ok en gima nyien ka higa nyaka midhiero makamanen mana kaka jadak Mesha Kochuodho leronwa. Wan gi nyithindo masomo Kasagam, wan wawegi bende wan gi mier machiegni gi skul kanyo. To pi osebedo ka en pi ma sama koth ochwe obiro mopong' nikech wan gi stream moro ka miluongo ni Auji. Auji ni endo ka pi duto te ma town, pi ma Kibos, pi ma area ma Mbeme Giri kande te. To ka gisebiro to giyudo Auji ka wang' Auji tin. Seche moseyudo ka wang' Auji tin no to overflow kanye kama koro chako ginene godo chako ringo godo to donjo godo e skul. Midhiero makinde ka kinde ni osebedo ohinga e weche somo kendo bedo obadho kata mana e ordak ma alworani. Udiwa be pi opong' kata nyaka saa ma wuoye kodine. Asechodho pi ma nyaka nende ka chodho pi to kineno cho ma wantiere bende pi donje pi pong'o dhi e laro. Nyithindwa ok nyal tugo kata e laro kata nyaka sani onge kaka nyithindo tugi. Wawinjo matek. Season mar koth nyithindo nyaka dala. Sigolo ma skul nyaka lor ma nyithindo dok dala. Pi donjo nyaka classes. Koro chuno nyaka lor skul, lor classes gidok. To pigni koro nyoka tuo nikech nitie tuo monong' e tielo bacteria ma interfere ma donjo e tielo. Suna, malaria okelo duto te. Tunanunua viatu baada ya siku 3, tunanunua kwa watoto kwa maana watoto wanapenda maji. Na hawa malaria ndio hiyo kila saa. Tafadhali masukuli yetu hata walimu wamechoka. Msaidie walimu tafadhali. Midhiero ng'eny kendo kwayo margi opogore ka kwayo margi to en sirikal onego konywa. Wawinjo matek wan jonyuol. Nikech kata ka msaada owuok nokel kae ni miyo jok ma pi odonjonegi wan ok wayudi. Kora kwayo gima datem ni sirikal mabiro donjo kata sirikal madwa take over onego kelwa odugnwa kasi kwa vijana cha ncho chodho mtaro no kama mtaro gi chodho koro bedo maler. Koro wan gima wakwayo ni mondo oyawnwa Auji oket kata ka gin culverts go to oketgi to migi tunnels madongo. Kosetim mano to wang'e ni shida mar pigni en gima biro rumo.
Kech gi liyo mar somo omiyo jopuonjre mijing'o mag somo kata obedo ni gikadhe midhiero mopogore opogore ka koro dwaro nitie ni tend kaunti ma Kisumu kaachiel gi mano mamalo tiyo machiegni mondo one ni otieko midhiero ma oula kelo kinde ka kinde e alworani ma koro gie sani orocho mokalo chenro mag somo. James Okoth, Ramogi TV. Erokamano ya James Okoth kuom ripot makamano. To nyaka kanye machopo e giko weche manyien kiny makawuono kanya ka sani wang'e maber ni koth pod medo molo kata chwe e gwenge ma Kisumo kanye umed bedo akicha ka oula makamano biro wang'e kowuok malo kata tena uji kokalo Nyalenda kanyo kodonjo Nyalenda Central odonjo Kisumu Central kanyo ten mana koro Wigwa kanyo kokalo nanga daraja kanyo kodonjo Lake Victoria kanyo mano nam lolwe kochomo Dunga wabedro akicha nikech wach ma koth kelo midhiero ma koth kelo thoth kendo onya hinyo oganda mopogore wamed bedo akicha nyithi skul mantiere jopuonje kaachiel kod jonyuol wamed mana rito gi yo makare. Erokamano kuom bedo kodwa e weche manyien okinyi ma kawuono mag ru piny ka wantiere kanyo gi Bar Kuku George mar thim Licho Inga Migori yudo yo makare kendo wacho kanyo na neno maler wacho ni Cleophas gini oridore ahinya yani chocolate koro lokore mana kuon iketo e mesa wang'ni wacho ni beche ro mana gi mar kuon mane Facebook kanyo owacho ni maye nyakwar keya ber ni anto pok nobilo chocolate Joyce Oduor Bomanyo ni moro kobiro thim Licho Inga kata wuotho gik Migori kanyo Sharon bochopo machiegni Amenzoni aneno maler kan kalangi Ndwati Sylvester aneno maler ka intiere dala ma Migori. Erokamano nya Okoth Diego Costa Wood Migori oneno ka intiere Suna West Bewa Macha oneno wacho watching Yuyu Junior neno ka en Kisumo pacho medket mar Ramogi TV mabiro en cheno man nono magazet gi nyawadwa Sharon Ong'aw kikidhi mabor mapod en Ramogi TV.